Haya. Haya. Ajiki. Wachoga molo. Ajura ure chola nyakwar wango dibo. Sigana chanda jakawere luo yoro pacho. Ethundi luo yoro pacho e paramo gajuang. Enindo lale jakawere juogo ramo. Amolo yoro gi thuon luo Kisumo dala. Oligo chieng' jamondo. Yewe tieno nyakwar wango dibo. Sigana chanda jakawere luo yoro pacho. E pinje luo yoro pacho e paramo gajuang. Enindo lal jakawere juogo ramo. Amolo yoro gi thuon luo Kisumo dala. Jowi! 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 Haya. Jothurwa. Achopo kawuono kabiro e wach mar rwako nyar Nyabondo. To mokwongo adwaro ni mondo akel gimiluongo ni rambirambi moa kuom joka Jaramogi, Dr. Oburu Oginga, Mama Aida Odinga kod Adhiambo Nyaka Mami. To kendo machielo moa kuom Governor Professor Anyang' Nyong'o gi Governor James Orengo. Jogi duto ok anyal chopo ka nikech sababu moro kama kata machielo. Tabiro kawuono en mamani. Mama Priscilla en nyako malich ahinya. Emomiyo nyawacho ni nyaka chop odiechieng' ma kawuono. Kanyo en notho to wuode miluongo ni Paulo ema wuoyogo mokwongo kawinjo ni mama onindo. To nyiso ni mama onindo to owacho ni nyaka ibi ike. Kanyo nyocha notuo dire moko nyocha notuo. To nodhi Tanganyika. To oorona wach ni nyisuru Raila ni ka tho Tanganyika to kik owe yika kuro. Okela mondo oyika dala ka. Mama oseywaye ndalo mang'eny. Ne wasethiedhe Nairobi, osethiedhe Kisumo, osethiedhe nyaka Siaya. Oyware gi tuo maratego nyaka koro Nyasaye okawe. Koro iwacho ni tuo mithiedho to tho to ok tim nadi. Omiyo koro wakwa Nyasaye mondo oket chunye kama ler. Mama ni en mama machiel kuom mon manochung' motegno diere mag Uhuru. Kendo ng'eyo ahinya sigana mag mon mane otelo kini kedo ne Uhuru. Pero koyo Opien. Opien wuon Nyasimbo. Koyo Opien jaduong' malich ahinya. Omiyo ineno ka jodongo obiro ka kotengo dongo gi wuod Arangi. Dongo chung' ane uru kendo kendo kanyo. Erokamano. Mago joma iluongo ni jokanyo mag Luo Council of Elders. Council of Elders ok en chuo kende. Nitie kod joma mine ni kuro ero. Kane ikedo ne Uhuru, mine nochung' motegno ahinya, notelo malo. To Luo moneno ni Luo en iluongo ni Luo oganda mar Ayuoyi. Jaramogi Oginga wacho ka ni iwe en thuol marabora. Iwe ni Sudan. To wiye to modho pi Mombasa. To kuonde moko dhi kucho donjo nyaka Congo. Moko ni Uganda. Moko ni Tanganyika. Koro omiyo jogi kane joluo oke, Jaramogi nokelo gi moriwogi mochako giluongo ni Luo Union East Africa. Jaramogi obedo ker mokwongo. Jaramogi noyier modhi e bunge to weyo. Koro Joel Omer. Joel Omer ma dalane mine dire ka. Wuon Ouko ema nobedo ker mar ariyo. To Omer koweyo to Dr. William Ouko ma ja Ugenya mobedo ker. Ouko koweyo to Paulo Mboya Olwal Nyakongo mobedo ker. To Mboya ka koro kapok otho to Moi okelo gino kanyo mogo marufuku chama mag dhoudi. Koro bang'e chien waduogo waneno ni joluo koro oke ahinya. Ka wabet piny tae waketo gima iluongo ni jaduong' Adalo Tuko. Adalo Tuko ema ne ruodh Goro mokwongo ka Jaramogi ne ker, Omer ne jalupne, to Adala ema ne secretary mar Luo Union. Koro Adala ema obedo koro ker mar abich, to Koyo ne jalupne. Ka Adala otho ni i, to koro waketo Pien Winyo Nyasembo obedo koro ker. Ker malich ahinya, Pien Winyo Nyasembo. Kaloso to wacho weche mochanre mochanre minyalo ndiko e buk. Kendo be ok wach weche mang'eny. Kochung' noloso to dakika 5 to osetieko. To wacho point mage te. Koro Pien ni ma koro wuothogo jodongo ma koro bedogo ka wuothogo kindego. Ka wan kod ng'ane gi jaduong' Opiyo Tondi, jodongo mang'eny mane wan go. To kopien onindo ni i, to waketo nying miluongo ni Riago Galo, ma malo kacha cha, kanyo. Koro Riago osolo gi kuodni, to aneno ka kuot tumo chonge. Kane mago kuot mapek to kiringo go ka tumo chonge to ikoni, ah, unya gine, kuot pekni, ket piny. Ma Riago keto kuot piny, kae waketo Opiyo Tondi mane luwo bang'e ma ja Kisumu, mobedo ker. Koro Tondi nyicha wawito higa mokadho cha. Koro to Pondi ni to koro waketo Odungi Udarangi. Rangi Peresia. Ema koro waketo sani e ker ma joluo keto gigi. To wach mar ker ni en institution malach ahinya. Bedo ga mana ker achiel kende, ok nyal bedo keche. Ker bedo adi? Ker bedo adi? Nyalo wach moro ni ka ker mar Nyakach, ka ker mar Jokarachuonyo, ker mar Jo-Ugenya, mago onge. Ker en adi? En ng'ano sani? Ok en ng'ano sani? Moro nitie manyicho winjo ka waluonge ni be ni ker ka. Ung'eye? To ma ok yuore moiko ni. Terego. Terego. Ang'o momiyo ok obiro iko yuore? Inyalo iko yuori to in ker to ok ibedi ni iko yuori. Mago ker ma bandia. Ker mar joluo sani iluongo ni Odungi. Odungi. Orange ma ker ma joluo. To luo ne wacho ni luo oriwre, luo man koni, onge luo ma koni gi ma kocha. Luo en gimoro adi? Joma ineno man kani jokarachuonyo gi. Chuonyo en chogo maduong' e luo ka. To chuonyo en owadgi chwanya. Chwanya onyango rabala. Oriwo jokarungu, jokadem, jokabuoch, jokanyamwa, kod jo mamage gin. Chon ok ne gikendre gi jokarachuonyo. Gi chuonyo go chwanya gin owete. To gin mane gihedho got Ramogi ka giluwo gi kocha ka gibiro kama. To kucha ni joma nodong' jokanyikal, mago joseme mano owetegi. Jokarombo gi jokowidi Kisumu mano owetegi. Jalego, alego ma wuod Molujuok mano owadgi kucha. Mago te joma oganda achiel. Oywa jo Nyakach mano be jogi. Kia kanyo grup machielo en joma iluongo ni jokowiny. Kanyo moting'o bende joudi mang'eny Alego kucha. Temo ting'o bende dhoudi moko Asembo, temo ting'o moko Imbo, ting'o moko Kajulu. Teno to gichuonyo ne kama ni no kogo rachuonyo. Nowuotho gi rachuonyo koa loka cha. Modhigo cho Rusinga. Modhigo Lambwe. Modhigo Gongo eka gipogre ka gibiro got Uma kacha. Nikech rachuonyo ne miyo jokano nyiri maricho. Mi jokano nokwer ni wan wadar. Ma ging'ado miriu ma gidok loka cha. To gin gimoro achiel. Omiyo koro kineno Sakwa to cha Awendo kidhi kucha to Sakwa lilo. To kineno kucha tidhi yudo Gem nyaka dire ka. Nitie Gem Atumbi. To nitie joma luongo Kanyada. Kanyada go mago jalego. Jo Kagan. Jo Kakan malego kucha. Omiyo Luo en gimoro adi? En gimoro adi? Eh. Temo medwa ni jothurwa nyaka riwre mondo obed gimoro adi? Kibedo ma ji oriwre motegno eka ji nyalo dhi nyime. Eka ji nyalo dhi nyime. Kuseriwru moloso gi dhok achiel to mano kare. Unyalo bedo ni ki in dala, gwenu unyalo gwenu wuok oko to gidhi gikwayo akwaya. To ka chieng' dhi podho to gidhi kanye? Gidhi kanye? Mano ok ane gima rach, aneno moko ni koni to moko ni koni. Hello. Hey. Koro, adwa nawach gi jogi. Nyocha utimo maber ahinya. Kutimo yiero. Nowacho ni chama nyaka bed gi teko, nyaka bed gi teko, nyaka tim yiero. Koa piny kuche polling station. Wadwa ni jomoko manyien odonj e chama. Kijande, joma mine odonj e chama. Omigi thuolo kamano. To utimo maber gi kwe. Kendo usea kucha, musedhi nyaka e ward, koro sani usechopo ginene e constituency. Koro koa kanyo to dhi koro malo nyaka county. Koro county be aneno ka jano yware koni nikech en nyako maber kama aneno ka ilare. En be en wuoyi be maber ahinya ka joma mine be lare. To gilare alara kamano. To bang'e kochopo kucha to ng'ato achiel kawo to jomodong' cha ji mosre amosa. Ok mano en. Mano e siasa ma wadwaro e thurwa ka. Koro an ok ok adwar ni mondo owachna ni ji yware ka gi kacha. Ywaruok ma ka gi kani mok adwar ni jothurwa mondo oriwre obed gimoro adi.